Ero kamano kumketena mugitimi ka endi buch jopiny chakore sani ni wasechako gombaka no wacho ni wadhi gombaka kuonde ariyo ntiere chik mar omenda to ntiere budget. Chik mar omenda ntiere chike moko machal ka gima nyalo lokore iye kanyo. Achiel kuomgi en kidieny 59.1 kata 1 ba mantiere kaka yiene jo KRA mar ng'iyo ni tichal nade gi weche mag bengi mari, weche mag simbi chalo nade. Chik mano koyiene gi cheko gine mar ng'ato mana komigi chike do to sani to koro chal ka gimo yawne gi fuyanga ka chik no paro to sani poro koga kelo jomo wantiere godo ka endi ma gin welo modhi al FCPS bono molo ntiere ka jalonye weche mag uchumi ero kamana nya komiyo sechegi ero kamana nya Trevor CPA ero kamana CPA Zaki Masiro bende ntiere ka endi jalonye weche mag budget ero kamana nya komiyo sechegi ero kamana Obungu Wich men jakanyo bunge la wananchi nitiere dala wa Kisumu ageno ni winjo maber ero kamana nya kombedo kodwa kawuono jaduong' Obungu adwa ka thuolo makende magabero kamano jokanyana ero kamana Obungu achaka ne kodi ni ntiere wach mora mora munene budget ni moku yie go kaka jobunge la wananchi makungo gedwa jopiny gimingere ni Vanessa Peter Obungu Wich an president mar Kenya bunge la wananchi caucus kendo an jatelo mar the Young Leaders Progressive Forum. Gimaduong' ahinya ma wadwa ni wawachi kaka jopiny en waneno ka ntiere priorities in terms of budget no ma okotimore makare. Budget making is a process ok en an event kendo ntiere stages mopogore opogore monego bed no pass through seche ma ilose kendo ikawo godo duond jopiny e categories mopogore opogore. Mokwongo kabisa in terms of education en gima lich ahinya e ngima dhano to waneno ka nitiere ng'at mong'ad pesa moko ma dhi aside mar education. Omiyo an awacho ni in terms of priority onego bed ni nitiere departments mimiyo pesa mathoth. Department mokwongo en kaka education, mar ariyo en kaka health ma bende pesa ne ong'adi e weche mag tuoche mag jowa mantiere kod weche mag okimi to gi weche mag agriculture ma wuoyo about the food security. Kanyo bende ok aneno ka priority oketie kendo ok aneno komiye priority motegno. Omiyo wacho kaka duond jopiny ni wan kaka jobunge la wananchi most of the times ok wabed involved in the process nikech ok miwa authority kata ok luongwa mondo mi wabed piny seche ma itimo the scrutiny kata itimo kata mi discuss the budget. Omiyo kanyo e kama waneno ka ok donjno maber kabisa. To wawacho ni budget en gima onego bed ni obedo very effective. Onego bed ni budget en gima resources miketo duto onego bed ni obedo ni en resources minyalo tigo maber ma jopiny bende bedo gi yie ni pesa otigo e mowinjore kare kalure gi gima oketi. Okay. Mane pacha gi sani. Ero kamano Obungu to kanyo bet kama wachake CPA Masiro wachaka ni weche mag puonj kata weche mag education ma Obungu Wich wacho no ntiere kaka siling milion 600 ong'adi ma jokanyo moko wacho ni mano pesa moromo pidho nyithi sikul 50,000 e higa ngima. Sirikal okiere wacho ng'ado wach mar pesa mar pidho nyithi sikul ni kosoyo. Ero kamano Trevor amoso ni kwanya no imrewu upenja kari education iwinjo ka bwana mo kore kotieko no wacho ni budget making is a process ok an event tena ni en gino mitimo pile pile ok timi kawuono to lore en gima nitie kata mna tokuma pod nitie thuolo mar timo ang'owa timone ukarabati mwacheke to kadhi aduoko penjo no directly ni education jogi nyot wachi mag somo jogi timo makosa koso wang'iare ng'eni pile pile kwa wuoyo about usuru nyaka wang'ini usuru tije en ang'o. Usuru ok en mana gir choko pesa gi distributing pesa kata gi tere. Usuru ni bende tiyo kode mondo ibro iro ne wa manage gik moko kata allocation of resources wagolo ka to waketo ka wagolo ka to waketo ka to pile pile bo iro ni ka budget owuok kama to waringo to wang'iyo ni ang'ono modok piny. Onego bed ni wapenjre to budget mokalo to nochalo nadi to gi sani ochalo nadi to ang'o momiyo koro kanyo to ndwok nadi odwok piny nikech samoro idwoke piny nikech kocha samoro
ne pesa no kutiyo te and money unfortunately the government does not tell us okowachnani man wa allocate kacha to mai manotiyo mai manodong emomiyo koro kwater moro kanyo but purpose of this sana iyudo ni kama giywake ok education te nogole pesa nen mana mar free primary education to kaduoki directly government nyaka bed ni notimo ang'owa kanyo to negi era kidogo gimomiyo nyaka wang'i the pioneers manochako kata free primary education ang'ono mane ging'iyo tipenja ni gini oromo pidho nyithindo adi 50,000 higa nwang'iyo ni pioneers mag free primary education negitemo ng'iyo ni mondo enrollment mag nyithindo timre nadi education upcheck otimre nadi odhi malo ok inyal dhi chako somo secondary ka ok ikalo primary ok inyal dhi university ka ok ikalo primary and secondary donge koro kane giduoko gine piny wang'iyo ni to ka pioneers kata jokanyo manochako wach free primary education to ne ging'iyo enrollment as one of the thing to enrollment gima be ne encourage enrollment en gimi wueno ni chiemo samoro ne nitie kata nitie free feeding programs ma sirikal osebet ko initiate pesa ni ka gigolo to nyalo affect wachno tiende ni nyalo kata affect negatively that is duoke piny to tiende ni nyalo njao uptake mar free primary education kata jok mabro dhi enroll be kuro tin nikech king'iyo kuonde moko ok kuonde mwae lakini kata king'iyo Kenya mangima ibo iro ni nitie areas moko ma nyathi dhi mna school nikech en sure ni nyuka nitie odhi yudo chiemo nyathi dhi school en sure ni nyoyo moro nitie kata bed mna mahanya nyoyo moro nitie ma pesa mwawuen to mane gima jok manu kelo wach ni nosetimre nade noseneno omiyo mano en makosa nonego bed ni kanyo to ka gimedo to gimedo mondo ji omed di school iwinjo koro gikanyo taneno ka makosa moro nitie but kore kwachako wabro winjo justification mar serikal be wabro winjo mondo ng'e ni ang'o memo giduoke piny FCPS mondo mulo ini nene nang'o mano be nene tire kier kanyo golo siling milion 600 moromo pidho nyithindo 50,000 aparo ni wang'i gini malach ng'ene kamoro king'iyo kona achiel mar ot yudo kolil to kuonde modong' te ler to inyalo we ni ot olil kabisa budget ma wan go sani the biggest component in education sector 28.1% mar budget in education billion 700 is the highest expenditure ma sirkal nigo king p megiga mokalo the budget mar education odhi malo en mana ni that sub component ma gi yiwago ni milion 600 wuok ni mar free feeding mar school ni kamoro kanyo dok chienitie baradwa no wang'iye bende mopogore nitiere programs mang'eny ma sirkal nigo ma otenore gi weche mag somo 700 billion ma wacho ni pok awuoye NGCDF ma bende nigi billion ge momiye kucho mam jombe dhi tiyogo kaneno ni to ere kako support nyithinde weche mag somo so nitiere components mang'eny ma king'iyo tibro neno ni sirkal bende nyaka tim budget madonjo nitie gimilo ni budget policy statement awinjo ka Obungo Wich wuoye ni onego be ni jopiny bedo involved budget cycle chakre dwe mar 9 ilora higa dwe mar 6 ni to mbaka osechakore kaka dwa chak budget ma higa maluwe kachopo dwe mar 9 to nitiere statement michiwo ma nyiso kuma sirkal ochomo higa maluwe no bang'e ibi dwar pa jopiny kaete migole policy statement ne ema siro ni to wadhi spend kanye gi kanye omiyo kineno budget masani ne koro committee mar finance motelne gatani ochiwo cha iyudo ni ne odok piny matin ne budget policy statement cha gi billion madhi 57 ne walieko 4.297 billion budget moter kaendi en 4.23 something tiane oduogo piny matin nyiso ni watemo luwo chik mar policy cha loso budget ni nitiere kuonde moko ma odika gi kalure gi kako winj pach jopiny ka ji chiwo pachgi ng'ato ka ng'ato nigi ratiro nyaka Obungo Wich mar chiwo pache kamoro gima dwa penje ni to be pache mochiwo ni oyudo thuolo ka inyalo chiwo paro malewndi
to kamoro mondo donj makare nitie kamoro manyaka kendo ng'ikruok moro bende ng'i kakigolo. Omiyo an aneno ni kwang'iyo budget ni in the overall totality ober. To nitiere kuonde ma king'iyego tiko ni maendi nyalo bedo mabet rach. To an kaka jalony weche machalo gi mag budget gi weche mag neno ni to uchumi marwa dhi nade. Akwonga ng'iye gi rameny mabor. Iluongo ni bird's eye view. Wadwa dhi kanye kaka piny. Mane gimi kwongi penjo. Deficit chal nade. Kipime gi GDP. Kwase meet parameters madongo gi mamage ni kare. Sani kineno budget ni waketo 1.1 trillion mana mar interest mar gowi mawango. To kinono kaka gowi ni chalo nitiere kuonde ma wadwoko piny. Ma Auditor General to wacho ni nitiere gope moko mochulo to pok otiyo kata. Mano bende nitie, kamoro nitie kuonde ma mane momiyo miyo Auditor General tich. Kane president owacho ni adwa timo nonro kit gowi mawango public debt. Mano loso komiti mo gazet moyiero jogo mondo konye timo nonro. Ne jo odhi e doho mowacho ni hapana, mano ok tiji, mano tij Auditor General. Auditor General nonyis ni kara dhi timnwa nonro public debt chal nade. Pog miyowa report nyaka wuono. Mamano ta challenge Auditor General. Dhi miyowa report mar gowi ma Kenya ni. Ifuonwa gi tetete imiyowa report nikech nodagi ni idwa kaw tiju. Okay. Ne waketo nyaka jolony mondo kony kiko chal ni en audit. No nego beni the language mitiyogo nen verification. Mondo wang'e ni to gowi ma wan go nikech in kaka ja executive. Nyaka ung'e ni to gowi uchulogi to gin gowi machal nade. Okay. So mondo mi Auditor General sani wachi ni kagi kaendi to no migi tich moro poge timo. Omiyo gin kare to kendo gimbe odwa skolo wang'e ni nitie kama onego bende uchikru tero. Okay. Obungu in kaka president mar bunge la wananchi wach mar chiemo mar sikunde ma nyithindo mokoro ng'ade $600,000 ni. Unu neno no kaber to onego bed nang'o? Udwaro nang'o? Oduoke koso mede koso neno ni ang'o ma kaber ang'o monego timre? Gidwaro mar duond jopiny kaber ahinya to sirikal onego bed ni consider wach mar jogo ma onge kod nweng'o motegno ma kata gik ma ginyalo chamo kata mier kuonde ma giwuoke bedo matek. Omiyo feeding program mar school en gima onego bed nobedo retained kendo ok onego bed nobedo scrapped off. Kendo wawacho ni education as a department en gima duong' ahinya kabisa kendo onego bed ni sirikal ng'iye gi wang' matut ahinya kabisa. Omiyo en kwayowa kaka jopiny ni wan ng'eyo ni sirikal nitiere gi ting' mapek kaluwore gi choko osuru to kaluwore bende ni jopiny bende nigi dwaro mathoth. But wach mar education to wang' kwayo ni en gima onego bed ni miyo priority mokwongo kabisa. To moloyo kuom families ma jogo mawuok kuonde ma ok ginyal. Mano en gima onego bed ni sirikal prioritize on. Every budget onego bed ni prioritize on the needs of the people. Omiyo need mokwongo kabisa en ng'iyo kaka jowa nyalo access education. And seche moko bedo matek kabisa kata kaka nyathi nyalo chopo e school ka nikech kalure gi kuma wuoke samoro chien bende weche bedo matek kata ka osechopo e school kaka onyalo concentrate e weche mag somo bedo matek ka onge gimoro amora ma onyalo bedo godo gi geno at the end of it all. Ma un kako nene to kata pesa momedi mar kuonde mag tiegruok mani malo moloyo primary kaka TVET giri kaka HELB giri mago pod ok une ka ber nikech pesa ne omed kanyo. Koso ni primary ka monego chake mokwongo. Wagombo ni gima duong' kabisa ing'e ni somo chako at the primary level korko biro koidho kuchopo nyaka malo. To agombo ni sirikal otim proper balancing nikech king'iyo sani ende gi pachwa kaka jopiny wasebedo kata kwa bede buche wa mag bunge la wananchi kwa wacho ni nitiere pesa mathoth kabisa moketi okenge mamoko makinyalo riw gi te together to ginyalo tiyo yo makare nikech ineno kata kaka bursaries yudo ka bursaries nitiere offices mathoth kabisa. Wan gi bursary mar the presidential bursary, wan gi bursary at the county level, wan gi bursary at the NGCDF level, wan gi bursary at the office of the women rep. Tiyudo ka pesa giduto te koro samoro gi serve the same people. Yudo ka family achiel o yudo privilege no bedo serve the office of the women rep, o bedo serve the office of the MP, o bedo serve at the governors level. Koro yudo kata nyaka the office of the MCA bendo serve the same purpose.
Koro magi kiduto te gin gik ma sirkal onego bed ni ng'iyo ni to pesa gi bende wa prioritize kaka gitiyo yo makare. Momiyo wawacho ni kama onego bed ni chake somo mogik kabisa en the primary level koidho godo kobiro malo, but migepe duto mag somo onego bed ni sirkal ng'iyo, ka ging'iyo the university, ging'iyo the secondary, to ging'iyo kata at the colleges and the tertiary levels mamalo. Mano en gima onego bed ni sirkal prioritize. Mano is what we are speaking at this particular time. Okay. Kaka jobunge la wananchi. Alright. Masiro ntiere wach moro be mane obungo wicho kelo wach mar pur. Wang'eyo ni wach mar fertilizer manengo ne oyueyo sani koro nochako duok budget mare piny. Oae bilion 14 obire bilion 8. To giji wacho ni sechegi ema jopur ng'eny moloyo kata mane gikwongo migi cha. Mano be nitiere kier kanyo koso sirkal ni kare. Wachak gi mabor. To chako na mabor en ya. Ing'e ni nyaka wang'i ni to adwa ng'iyo gik moko ariyo. Nitie characteristics of a poor nation or a poor country. To nitie characteristics of a good budget system. Rabro nyisi go ng'eyo chama. Teni ranyisi mane mar ni piny odhier. Kata ngono makatimre. To piny otimre nade? Odhier. Dibet modhier kata wadhi wuok e dhier. Kata ngono matimre makwa neno to ng'e no okay. Budget ni ber en mar japiny kata ok en mar japiny. One of the characteristics kata ranyisi mar ni piny odhier en piny no maonge gima iluongo ni food security. Tiende ni yore mag chiemo kata yudruok mar chiemo e piny no bedo ni dok piny sakasa kata ok odhi malo. Kenya en achiel kuom pinje miwacho ni odhier, the third world countries. Tende mondo wawuog kanyo onego bed ni nitie gigo mwatimo mondo piny no wuog e third world country to dhie kata mane first world country. To one of them gima onego bed ni watimo ni characteristic cha mar ni food security rach cha onego bed ni gima wagorego. Wakedo kode. To chien kanyo adieri nye gitemo magichiwo free fertilizer. Na winjo ka Ruto, President Ruto wacho ni food security not emranad odhi malo, including treasury. No chiwo report ni food security no dhi malo. Makata kani neno to neno ka inflation rate otimranad odok piny. To one of the things mano miyo inflation rate no dok piny ne ni chiemo ne nitie. Koro ji ne ok spend a lot to buy food. Iwinjo. To ka koro ok waneni free fertilizer cha no tero food security malo. Are we saying ni no romo? Ma wan koro waromo ma wan chiemo wan go ma kodego be nwa tere malo. Kanyo bende kicha kiduoge ng'iye. Nikech kata civil society be nyose chako kolo wachni. Manye gisewacho ni kar agriculture kanyo ok ber. Kanyo ane kod gi dwala achiel ni kahie to kar agriculture kanyo be kikwatimre nade. Nitie gik ma simple. Agriculture, education, health. Mago gik makaber to nego beni sasa amwang'e budget karach to wabed kama wantie. To kaber to mede. Kaber to mede. To okodog chien. Okodog chien. Emo miye nyisi what characteristics of a poor nation. Nikech kwa wan joma tuore to ok wanyal chulo yorewa mag osiptal. Pod wabet e third world country kacha. Ok wa make steps. A sick nation cannot develop an economy. Kendo ka agriculture ka food security we are not raising it. Okwatere gamalo. Wadwa piny kata wawe kama wanti. Ka waiwa kaka uono to gini wadwa ko piny ang'o ma watimo. To kan watere malo nyoro to koro to wapako. To kawuono kwa loso new system to wachako wadwa ke piny. Ok donji. Koro mano nyiso ni sirkal onego ng'i budget making process. To Trevor, there is something that is very important. Budget nyaka bed gi gima iluongo ni theme. To not just a theme, tiende msingi mane milose budget ni. Kikobed budget miloso ni dhimo kawa kizungu moko mang'eny to red kanyo for cosmetics. Tiende ni enena gima oket kanyo nikech koredhi some. But we don't mean it. Theme akiani ma this time enango. But theme masani, these themes makoro nego benu adwaro. It should even be in just one statement. Iwinjo, industrialization. And wabedo jok matimre nadi maril to the theme. Tena ne mano angono momiyo nego benu wabedo gi theme Trevor. Nikech or direct policies, financial policies, our fiscal policies.
omiyo wa direction angono mane wadwaro achieve gini walose msingi man ni wang'ni inyalo kata kaw gik moko adek kende wang'ni wadwa loso proper health wang'ni wadwa bet gi proper food production to wang'ni wadwa bet gi industrialization just the same way King President Kibaki nomiyo a vision 2030 and within vision 2030 there were a lot of things that were put including special economic zones makore na no mantie kaiki that was a visionary leader. I'm not saying nisa ni onge visionary leader but Samuel also budgets gi angoma wangiyo odwa bet pile ni wan watu wan about debts ni mane mwamiyo priority. Of course bunyaka wamiyo priority because it is the first charge in national expenditure. We must pay debts thing one iwinju to wadwa bet ni wan wa focus manani revenue collection for doing what okay what we about deficit over what unego bet no angiyani wadhi into this year's budget with this theme magima emwadwa achieve to kwa chope next budget cycle to angiyani in this new cycle Magi wadwaro to kacha no wadwaro industrialization no achieve to this level agriculture no achieve to this level education no achieve to this level and health no achieve to this level ere report machalo kamano on this one koro when it comes to agriculture I still say we need to come out of being a poor country to food security nyakawasekiwa. The moves that were there for free fertilizer is a good one so we can continue, we should give more but again I said podwa bi winjo gimomo your government otimo gimotimo nikech samoro bende nitie Trevor migolo koni tiketo kocha nikech kocha no rain and some of these things can be addressed through supplementary budgets. All right omole ni nenango ge wach mar pur no gi kier koso aparo ni wach mar pur wang'ie maduong agriculture nigi 78 billion kama wadwa gede ni fertilizer nen 14 oduoga buru to adwaro wang'ie mopogore jopur mar niang oket billion 2 mana mar neno ni sector mar niang obedo supported mano is largely within the space mar agriculture kidhi e coffee cherry fund ma support farmers ma puro coffee sani coffee puro Kenya te ok en mana Mount Kenya kende kata dhi mana Busia kata dhi mana Sumbi naneno gavana Homa Bay kapogo kodhi mar coffee robusta omed gi 2 billion mar coffee cherry fund mamano nyiso ni sector no nie rang'iny maber yande inche winjo ka yago moro ywak e TV ka wacho ni chai mar jo Kenya okwamo monego dhi Sudan miriambo lilo gima nomiyo chai no kwamo chien kacha ne ni no ket reserve price mane miyo uso chai go bedo matek onge chai mokwamo Mombasa so nitiere gik madhi nyime ma konyo mondo mi sector mar agriculture bed motegno so yes duoko fertilizer chien ok ber to gima benda ng'eyo en ni ka iduoko fertilizer chien to agriculture value chain bichake mede pesa kech gik misegole puodho gi kang isepuro gi nitie kama nyaka gidhiye so processes madhi after that nikech mae kama nwa chake to wadwa dhi next level nango so nyaka be ni the entire value chain bedo supported mane momiyo kesomo budget ne winyo ka zako penjo ni to kare en nango wiyo wila luonge ni jaka luonge ni zaka ngeni wach zakayo ni julu en consolidating gains under bottom up economic transformation agenda wa consolidate gains mawango kawuono reform mantiere health sector momiyo SHA kawuono tiyo makoko manene nitie mang'eny chien chakoro dok piny wan gi gimiluongo ni community health promoters everywhere in the country kendo kene gi 3 billion ka mondo mi gine ni gigeng'o tuoche kapok owuok ka gitiyo maber to ng'ama riek mong'eyo ni nitiere tudruok e chakruok mar tuo gi kama ka tuo osenyayo omiyo kae nitie community health promoter mamiyi net ka to tiyo tije budget mar malaria nyaka dog piny nikech we are addressing primary health care and this is addressed in this budget so aparo ni seche moko kata kapok wagoyo gik moko to wang'i tudruok ng'ato yande owacho ni kamoro ing'e ni inyalo yudo ka koth biro to wuon pacho onge to guoke mowe pacho to guoko ninde tie oduma ka to koth biro koro koth go oduma to kia ni oduma ni ma ankore gi moted kuon te mangi miye mare bende mochamo gin so sam kamoro ok donjne ni to ere kaka gigo tudore koro gima temo wacho en niya kodoko agriculture
yes, dok chien may not be the best option, sami balance. But king holistically, theodoni the overall expenditure in the value chain mar agriculture odhi malo. Okay. King kendo mopogore, iyudoni korka thieth ka. Overall budget, yes, pok wachope Abuja declaration, madwaro ni 15% obed e weche mag healthcare. But kata kamano, the healthcare system mawango under gimiluongo ni Taifa Care is so revolutionary ma gikone obro miyo pek ma japiny ma kawaida ni neno e yor thieth kodhi e kar thieth dok piny. Okay. Kami ranyisi, wan gi billion madhi 54 mar National Referral Hospitals manie budget ni. Tiende ni Kenyatta National Hospital kao mare, Jomo Kenyatta kao mare, MTRH kao mare, kawuono be wan gi Jaramogi. Bende kao mare to makos chabeg. So nitiere kaka digitete tudore ma kiriwogi to giduoge feed into that budget mar neno nito ere kaka waloso thieth mayot. KEMS omi 5 billion e budget ka. Mar timango. Mar ng'iewo yedhe magikeyo ne counties wage te mondo mi yath ochop kamora mora makidhi dispensary level 2 hospital kadhi malo iyudo yath. Omi adwa ni kwa ng'iye in the wider context onge yo maber mar timo thieth maloyo prevention. Omiyo ka effort kata teko mar sirkal okete geng'o tuoche kapok omako dhano to budget mar thieth koro dok piny. Omiyo mano en gima ananyalo support. Okay. Katieko e weche mag education. Ang'ena owacho ni budget mar kake konyo nyithindo mag chiemo odok piny to pek nitie. Ka wan gi resilience e agricultural sector, tieni the economy ma at the bottom bende bedo supported. But mar ariyo, nyithiwa gi kosetieko modhi university odhi mokwamo ma ok nyal dhi kamoro, ere kaka wakonyogi? The budget mantiere mar vocational centers ka ni malo. The budget mar infrastructure mar basic primary gero sikunde mapiny ka nikech wan gi junior man watemo ni mondo wachwalne. Iyudo ka budget odhi malo. Omiyo nitiere kaka itimo balance koni gi koni. Okay. Kech inyalo yudo gimichamo tibede tie yien. To seche moko bende inyalo yudo ka gimichamo onge makata geri mana class to yudo kaka kidonje onge. So it's a matter of balancing interest gite mondo mi wane ni to ere kaka dwa wuoth kanyakla kaka jo Kenya. Obungu mi wane pachi weche ariyo gi mokwongo mar wach mar pur no to gi wach mar thieth nikech be ineno tudruok e kaka jogi temo balance budget ma jolony wacho nwa kaendi wach mar pur mokwongo to gi wach mar thieth bende. Mokwongo jena moda goyo kamano ne sirkal mar Kenya Kwanza e weche mag agriculture. Sirkal osetemo kabisa. Wanyalo paro chien kucha nengo fertilizer ne ni malo ka sirkal mar William Samoei Ruto pok odonjo lach. To duoko nengo mar fertilizer mobedo piny ma japur koro nyalo access fertilizer. Kendo wabedo gi food security ma kata nweng'o owuok kabisa kuom cham mowuok e puothe ma kata mana high cost of living manwantiere guchien kocha. Nikech unyalo paro ni ne wan kata gi ng'anyo chien kucha maduong' ahinya kane waywago weche mag high cost of living. Ma kata an natelo ne ng'anyo ka Tigo sufuria ahinya. Kane wadhigo mo. Mi adwa na wachi ni wach mar agriculture en gima wanyalo support ni sirkal osetemo. Though ni pod sinani pod nyaka gi med keti gi many pesa mamoko magi nyalo medo mondo jopur gi jowa mantiere e migawo mar agriculture nyalo bedo gi konyruok. But yena mondo adonj matin e wach mar sukari ma be sirkal osebedo katemo chien kucha. Sirkal mar William Samoei Ruto ne oyudo ka jopur ne ichulo ne gimoro less than about 4,000 kaduogo piny. But duogo medo jopur pesa ma kata sama owuoyo kodi miembi jopur mar niang' oseyudo pesa moro e wiye ma sirkal oketo. To gi wach mar leasing, anyalo wacho ni wach mar leasing no bende ok ane korach gi pacha kata gi pach duond jopiny nikech obiro chiero kembe manyocha ne ogore piny kendo jogo matiyo kuondego gibiro yudo nweng'o kendo jopur inyalo chul chon kaluwore gi ni pesa gi ok nyal lewo nikech the privatization ma osetim. Miyo mano kane ka en gima racho. Miyo wach mar agriculture in general aneno ka sirkal osetemo. Mana ka mane gi concern en mana wach mar health. Health osebedo ka wantiere gi ywak kabisa kaka jopiny.
iyudo kata kaka referral hospitals wagi osebedo gi challenges mopogore. But agwero kamano ne sirikal ni koro gikawo Jaramogi Teaching and Referral Hospital mondo koro obed malo e lwet national government. But iyudo ka nitiere gik mathoth kabisa ma samoro kwa yud kuondego kaka jo KEMSA yudo ka wadhi e thieth kata kaka osiptande wa mantiere godo pod jowa ok yud yedhe kuondego to KEMSA timiyo pesa mathoth kabisa moketnegi monego bed ni gi supply godo yath. Mano ywak ma jopiny ywago. Nitiere equipments kata mashinde mwadwaro mondo mi okonywa kaka nyocha watero jatuo jo TRH mano Jaramogi Teaching and Referral Hospital wayudo ka the MRI machine mar MRI matimo x-ray en machine pod onge nyaka sani kendo yudo ka kendo wachako dhi private hospitals kata facilities man oko. Omiyo wagombo ni sirikal oket pesa motegno kabisa mondo mi support osiptande wa across the country. Mane kwayo maduong' to gi weche mag ng'anyo mag daktache. Agombo ni sirikal mondo make sure ni budget magiketo ni obed budget ma nyalo accommodate all the affairs mag weche mag health. Nikech chien kucha ywak ma ji osebedo ka ywako en services mag health emok wayude yo makare. But wagwero kamano ne sirikal wach mar SHA nikech koro waneno kata kwa access osiptande wa to kuro treatment nyalo timore yo makare nyaka ne ng'ata mane onge kaka nyalo yudo konygo. Pod wan gi geno ni mano bro dhi mbele. But maduong' ahinya Trevor, nyaka wayiere ni wan kaka jopiny wan gi teko e budget making nikech katiba kokalo kuom article 221 omiwa thuolo mar public participation. To public participation ko okalo kendo through the Public Finance Management Act miyo ratiro mar chiwo pachwa kaka jopiny. To wawacho ni e wach mar budget ma national cha kaka jopiny ok wayud thuolo mar mondo mi wawuo motegno e wachno nikech committee ma discuss weche mag budget ok chop piny irwa kuondegi mondo wawuo kaka jopiny. Mane kwayo maduong' wawacho ni wadwa kwayo members of parliament wa ni gimiwa thuolo mar discuss budget e constituencies wa mana kaka public participation wacho ni japiny nyaka wach pache gi duonde piny ka. To a proper budget nitiere gik ma proper budget discuss. Mokwongo owuoyo about priority en ni areas mage ma japiny neno ni sirikal ok dhi kode makare. Mano mokwongo. Mar ariyo en about equity and per capita spending across all regions. Onego bed ni pesa gi mwandu mipogo mar sirikal dhi e konde te mar piny. Then effectiveness to gi efficiency. Onego bed ni pesa mar japiny neno ka pesa tiyo mowinjore gi kaka okete e budget. Mano gima duong' onego bed ni timore. Then japiny onego bed ni ofil ni sirikal en mare nikech en jasol osuru kendo sirikal tiyo ne yo mowinjore kaluwore gi kaka chike oket duto. Miyo wan kaka jobunge la wananchi pod wagoyo mbaka e bunge wa duto te, but watemo wacho ni sirikal osetemo moromo but duto ne pod onego bed ni involve jopiny kabisa in these processes mar gik madhi mbele. But wagoyo kamano kaka gik moko dhi mbele. Erokamano bungu. Masiro ing'eni sa ema mayo wang'wa kae nikech mbaka ni to mana kaka iwacho cha ok wanyal tieke gi dakika ma omiwani to koro sa dhi king'iyo gini ma kijumla budget wani koro wang'eni en $4.2 ing'iyo ni usuru midhi choki en $3.3 rem modong' en $876 gi dakika 2 kende. Ang'o maber ahinya e gini to ang'o marach e gini? Trevor, miya dakika 2 but kapok achako kanyo to awinjo ka my senior FCPO wacho ni nyaka wang'ie matut allocations osetim. Gima wa forget ma will repeat mabro nuone ne wan wawegi kata ne sirikal kata ne jo Kenya. The issue is not the allocation. Samoro in allocation koket matin to tigo maber pod watimre nade wa achieve gima wadwaro. Samoro kete mang'eny to koti kode maber ok wa achieve gima watimre nade gima wadwaro. Tiende ni kae nitie a problem. Koro allocation can be good, so good on papers, winjo, lakini koro implementation keto gini e team mondo koro wayud ber allocation cha bedo ni tamu wa Kenya ka. The biggest problem that I want the budget system to address is corruption and the much that is allocated towards fighting corruption.
Koro Bertontie. The document so far is not bad. And now I'm coming to your question. Me wacho penja ni overall anene nade. Aparo ni sani sirikal temogo mariek in the sense ni they are not ok gibedo so loud kata ok gigo kokainya e yore mag medo suru kadhi malo. Ni wamedo ma. But technically ntie kuonde magetimre nade magetemo chape to in real sense gimede to japiny okong'eyo ni otimruok nade mede. Wadhi e VAT Act mawacho ni ntie mwandugo manye ntie categorization mag exempt supplies or exempt goods to ne gine zero rated to koro sani ochako kawgi to tergi ang'owa exempt goods gino nigi maana mare. To iwinjo ka wuoyo about agriculture to nawacho ni kar agriculture ka nyaka bed maber to aywago kar mar no gipunguza kar fertilizer cha makanyo waseyiere waduto ni kanyo to kodhi maber konego wa erode the gains mwasebetro nikech wadwa bedo among the first world countries to mana through efforts. Kurido ka agriculture kacha ne giduo kendo gibukre ni kuru transportation mar niang ero jo niang tiwinjo ka FCPO wacho ni nyomigi gimoro sector de maber samo waloso budget nyaka wang'ini ya wawuoyo about nga okay to ko about agriculture wawuoyo about nga wawuoyo about japiny for sure japiny en ng'ama timo hala men kata japur no to japiny en ng'atno madhi nyiepo oduto nyaka wachiem to mahie gino koro wang'ene ero koro sepure osatimo nadi okele mesa. What was the cost mar kele e mesa? Iro ka kar niang kanyo transportation cost koro gigolo kar zero rated to gitera exempt. Tiende niya jogi dhi in ka cost moko e yore mag taxation ok dhi yie negative ang'owa golo gigi cost gi ok dhi reduce ng'ano maber that burden ka wuon mwandu maloso mwandu ma en japur to en kata wuon factory ma process niang'ni market ma wabed sky oyudo cost mamalo no ko yiene gi reduce three tax claims gima timre kanyo en ni japiny madhi kaw gini matiyo kode mesa cha madhi timre na madhi chulo gini korido ka kamoro sirikali chogise gidhi fertilizer kacha to kendo kamoro gibiro getimre nade gigolo gini categorization mane ber mane nyalo fungo ne ji bech sukari to giwacho ni koro transport mar gini because when we talk about factors of production kata mana transport is part of it kuro samwalo so budget factors of production be nyaka watimre nade wang'ie yo makare but mane kaka budget be timre nade operate okonyal favor everyone to kata mana health sector mwuoye. Yes, wasepako allocations mar there. To na nyisi ni samowa implement gigi be nyaka wabed cautious. To kanyo ni yudo ni raw materials mag processing medicine be otimruok nade. Ogol from zero rated to exempt. Pod we expect ni bech yath moko nyalo timre nade. Nyalo dhi malo. Koro nyalo yudo ni imedo kamoro kacha to kamoro ka ma japiny matiyo gi mwandu gi koro nitie bende timre nade dhi malo. To ber bende nitie. Ok rach. Koro bera nyalo mi achiel. Ni neno kiwacho nwa ni per diems ma sami wuok ka iditiyo Kisumu to mi gimoro kanyo ni malang' ni makogo fuko chon ni wacho ni kokala 2,000 titime nade ijuo gi osuru sani nyisi ni 2,000 no to koro waweni ga wenya alufu apar to kokala 10,000 kwa chakre timre nade e kwa chako juogi mano ber gimomiyo ber is for me ang'iye in a wider picture kido ng'ami maybe ginene per diem mar 10,000 Trevor in a day mano ng'ama somehow ni middle class to jo middle class gemo wadwa ni mondo yud gimi luongo ni capital accumulation tinani osaro oyud malang' ne gross to ming'ade cha be ong'ade maber to dong' gimoro jogi ma employers of tomorrow gine magi bro gima odong' negi cha ema gichamo matin to gikano matin to magikano gi to gidhi timre nade gidhi invest to kagisa invest to wadhi yudo ka sectors be kuro improve to yudo employment koro for me I'm looking at it at capital accumulation and that is good on the side of the government. Esbon budget ni ber ne jopiny koso king'iye kijumla ang'eni in kode ka endi ang'eni ma pages madhi mana 100 lakini king'iye kijumla
ober ne jopiny kuso? Budget ni kang'iye ke jumla mokwongo ober. Ober nikech wang'iye ni to target marwa en ang'o. Wan gi gope mahinyowa. En gima lit kawacho ni wadwa tiyo gi 1.1 trillion e chulo interest mar gowi ma wan go. To kineno budget mar somo to en bilion 700. Tiene ni interest mwachulo kende oingo budget wa mar somo gi bilion 400. Makane wadiyo nafas mamiyo wakao pesa mang'eny wakere e chulo gowi to wadhi konyore. Mane gima kwongo ng'iyo ni to ere kaka wadwa dhi manage our public debt. Kora duoge budget ni tako ni bende uketo sigingi mamiyo wanyalo manage public debt. Duoko mayudo ni en yes. En yes nango. Iyudo ka development expenditure otemdi mondo mi borrowing kata olo gowi waduok piny. Iwineno ka fuok mowacho en bilion 800 gi 70. Chien kacha ne walieke 900 gi wiye waduoke piny. Iga ka iga thothne wajaketo fuok maromo mana trillion 1. Target mar sirkal en ni gowi ma wan go kopim gi mwandu wa te kaka jo Kenya ok onego bed makalo atamalo 55 kanyo. Sani wane 65. Wamedo duoke piny. Sirkal ni nochake ka en 70 gi wiye. 72. Oseduogo 65. Onego doga chien kamano manyako donje kaka ne nitiere plan mar beta agenda mar sirkal masani. Omiyo mano achiel kuom ranyisi manyiso ni wane apaya makare. Mar ariyo en solro mwayudo osuru ma jo Kenya solo. Wayudo ni sani wane 17.2% mag solro. Gimiluongo ni appropriation in aid odhi malo molo kaka ne en chien. Nikech reform mar kaka ichoko kada ichudo kiyudo service mar sirkal. Mano nyiso ni koro wayudo yuto mamalo to kwa medo usigo ne japiny. Machielo kendo nitie gimiluongo ni national tax policy. Ma onego beni waluwo ka waneno ni KRA omi omenda makare mamiyo choko osuru yo maber ma ok ohinyo japiny. Gintie gi budget ma 32 billion ka momigi. Mondo mi KRA ochoko osuru e yo makare ma ok wamedo tax heads mang'eny mamiyo japiny winjo pekcha. Again king'iyo budget ni wacho ni wadhi chwalo yuto marwa to 3.3 trillion. Kawuok 3.1. To king'iyo gik madhi meyo ma medore en mana mostly administrative reforms. Aduoge mogik. National Treasury kama otelne gi Mheshimiwa Mbadi nitie gi chenro mar kelo gik mokariyo makelo lokruok e wach mar kedo gi mibadhi. Achiel en neno ni yor ng'iepo mar sirkal odhi digital. Ma inyalo dhi website kacha tidhi jaso tiyudo gimidwaro sirkal kaw gimodwaro e bei maber. Mano chenro maponi apaya makare. Mar ariyo en ni wadare yo ma sirkal kwanogo mwanduge mararacha miluongo ni cash basis accounting. Wadhi gi miluongo na accrual. Wach mar ndiko kata record kalam yo achiel apaya achiel mi record go mtoka. Ni ng'iewo mtoka ikete agula achiel. Ing'iewo kalam iketo gi agula achiel. Ka igo rumo iweto gi kucho. Mane sirkal mar cash basis moa echa. Wadonje accrual ma king'iewo mtoka ting'e ni en gigni 10 ma en go e sirkal. Tikete record. Sami loso ripodi ma itimo ne audit cha. Ten report moting'o mate. Koro miyo an aneno gi pacha ni gigi duto neno gik mabeyo. Kama kamoro dibed ni nitiere ng'ikruok achiel ariyo kaka ma jowa yuago ka. Budget pod kokedhi som kucho. Parliament kapok okadhe 2-3 pod ginyalo adjust. But overall budget ni ber nikech measures mokelo kata usuru momedo ma pek ahinya ma dhano didhi gogo koko tin. En mana ni ya jo Kenya bendo bere jo mabeyo. Ok inyal kawo document mara bet ni ma pages miche gi wiyegi timanya 4 moko miparo ni richo tiringo go. Badi nowacho ni mane tij opposition. Sami pingo timanyo mana 3-4 maricho gi. Temi dhi
moro malich to prochiko ga ngwen mabeyo gi to iling fio kidwa wa joka maero kama na nyasaye mokoro mayo wango gidamwa we kanyo FCPS Bono Molo jalonye weche mag uchumi, CPA Zaki Masiro jalonye weche mag budget, Gibungo which president mar bunge la wananchi Kisumu kanya kama makamu bende pakika Major Trevor Mos na jalonye man gin gode TV no kotel ni Giesbon mano ngata ojo ni manonga mariek bas mane kama weche no wanero kama na nyako mkete buchi jo piny ka wangeni gini pokwa tieko yomyo juma machiel mabiro ni wadhi mana go back budget juma no te koro wadwa ni winj pa chimbe kamora mora mintie wadoko nero kama na inya an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa unindo maber jo kama At View Travel, we understand the unique